priority. You truly are the winner of 50,000 shillings, courtesy of Jipange. Thank you. Una feel as? So, the goodie bag, the Jipange goodie bag, hii hata tuambiagi watu nini niko ndani. I can tell, especially my fellow youths, that wajipange na view sasa. We are interviewing Celestine Dinda, and she's telling us about the business behind content creation. You see, when you started, you didn't start because of a client. It was just me with my normal life. I didn't think that my normal life people would want to watch it. So I was just being me. So I feel like when you continue being you, like I know there are things that I can't do, because growing up, I didn't grow up with these things. I know I know right from wrong. I know this is not me. And if I do what is not me, hata wewe mwenye huta consume, uta feel no. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by PCLB license number 428. Pautuke ni kocha mar Gor Mahia leo neiva okwayo johera mag Kogalo mondo chop karom gi chieng' Jumapili alap manyayo kama klab mar Gor Mahia biro rakore gi klab mar Al Ahly e tuke mag CAF Champions League. Kogalo manyo tiko mag donje grube E tuke mag Champions League higani kata kamano nyaka gilo klab mar Al Ahly e tielo at ariyo mag donjo e grube. Tielo mokwongo biro bagi alap manyayo chieng' Jumapili. Gor Mahia nodonje tielo mar ariyo mag tuke gi banglo tim mar El Merreikh Bentiu gonde abich komachiel. Klab mar Al Ahly jaloch tuke gi season mokalo ka nyaka sani gimako thuolo mokwongo e chung' mar klepe e pinje Afrika. Usiende sideways the better. Usiende sideways pass huko. We should push ourselves, to try maintain the high level of football, to be able to play against them over here, because no makes sense just play to play. We should try the win or win, because over there, over there is not so easy for us away. That's why you should play over here very, very well to be able to to make the decision away. That's why for us over here we think about the win the game. It's not easy, but we should do. Eli wade oketo biro tugo ne klab mar Al Nassr matugo e lig maduong' mar piny mar pinje jo Arabu kuom higni adek mabiro bang' wuok e klab mar Migori Youth matugo e lig ma piny mar National Super League pacho ka.
Owade mong'ere kaka Lefty noketo koke oraka mar higni 3 kendo biro tugo ne tim mar Al Nassr. E oboke ma ne klab mar Migori Youth, Al Nassr oketo winjruok mar kawo jatugono maonge chudo ka oragno lero ni ponono Owade biro use klepe mamoko kowuok e klab mar Al Nassr. Migori Youth biro yudo 45% e uso mare. Eli Owade ochako maber e klabno bang' loyo ne Al Nassr gol achiel e tuk osiep e kindgi klab mar Kofakan FC mane obagi odiechieng' manyoro. Ikruok tuke mag rugby, tilo mar Prince Law Sevens ma ibiro bagi e kaunti ma Nakuru oserumo ka jobag tuke gi Nakuru RFC nigi geno mar ting'o kombeno. Alap ma Nakuru Showground ma biro bago tuke gi bende ikruok mar oserumo ka tukego biro chakore ayanga chieng' tich abich. Timbe madongo kama oting'o KCB RFC, Kenya Queens, Kabras RFC e kind timbe mamoko biro yuore tukego ma biro bedo tielo mogik e lig mar tuke rugby pachoka. Ours is the final one, the last of the series. So we are planning to make it bigger and better than the rest. In terms of rugby action and off-pitch action. I appreciate every support we get for all our fans. Everybody back. For our fans, be ready. It's going to be nice. It's going to be a good one. We'll try make it happen for you for the first time. Nyidendi ma Kenya, jotugo mag okapu, jotugo ma hikgi ni piny mar 23 nochako marach tuke mag pinje duto mibage piny mar Mongolia bang' wito tuke gi 2 mokwongo. E kidieny mar yawuoyi, tim mar Kenya nobedo gi duoko mopogore opogore. Tugi mokwongo Kenya noloo points 21 kuom 12